lama Nairobi niko nikech Johanda Swekra kata another language ilungo gi ni hawkers jogi. There was a time when we sat down with the leadership of the county of Nairobi. Mwa winjore ni oningo gibed gi designated areas mag timo handgi. Mano okal kaka chik ma Excellency Sakaja sign. Ma gibedo designated ni ma jo kama bedo kama jo makama bedo kama tiyudo ni Nairobi ka, just like I told you, ni institutions mose bedo oseket in place bedo manipulated gi individuals lokore institutions in their own, maybe mondo gi gain political gain gidwaro ni mondo ergi gi jopiny with a particular group, gingio which group is a bigger crowd than the other. Koro the things are not done in the right way against how they are supposed to be done. Ido ni Johanda Swekra Nairobi ka no gisebedo designed kumora mona moningo gibede nikech adier manya sai ngato chulo rent maybe 200,000 in a day, in a month. Tidhi kao iuso kendo yudo ni jogi giuso ga gima Kiswahili luongo ni maligushi kata fake items. Gikao gima fake kata electronic devices ma fake giuso dot ngato to ngato uso mwandu original, tiyudo ni obedo protected. Jakanju kata ja county council ang kalo kanyo wire to kaw siling 200 to kose chulo 200 tadier ichulo siling 200 to mana kaka jatelo kai wacho ichulo ngato wuok odhi manyo okawa maybe uso gik ma mtumba go kata gik machalo kamago isechulo siling 200 pesa nino poko duogo kasto an ma wuon duka adwa ni mondo agoli kanyo. Iyudo ka bedo matek kendo koro bedo lwenye kind joduka gi Johanda Swekra. Koro paro ni serikal oningo obed motegno mar wacho ni ka en sa tich to en sa tich. Let's not politicize everything. You don't need samane jatelo mar Nairobi ka nodonje tich. No kao Johanda Swekra go moketo kumoro kaka moro moningo gibede. Mokwongo ne giwacho ni gichako tich sa 10. Yare okinyi nyaka sa 10 jo ala mag dukni machulo rent ematiyo kanyo. Kendo machulo license. Kochoko sa 10 Johanda Swekra biro nikech gimbe gin ji kendo gin gi nyithindo magitere school. Koro kwa biwacho ni okwadwargi. Because by the end of the day, they also have their obligation as parents that they need to meet. Gini nyithindo magitero school and so on and so forth. Gichulo udi, gitimo gik machalo kamago. To kata kamano, ere kaka dinwa tim, ang'o moningo benwa timo mondo Johanda Swekra kik gibed kod lweny e kind kik lweny bed e kind Johanda Swekra kod jok matimo ohala e dukni mabe yudo ni koro dignity mar town be koro obedo paralyzed. Nikech ilaogi tear gas. Now, let us talk of someone ma visit Kenya for the very first time and is a tourist. Then is not aware ni gik machalo kamago nyalo timore. To all of a sudden, odwa ng'iewo kata gimoro kuom Johanda Swekra, to kose chulo pesa to poka Johanda Swekra oringo. To serikal biro gi tear gas kaluwe. At the back of this person's mind, onyalo paro ni koso debede ni jo serikal man Kenya makore gi jogi mondo magi. Nikech en ng'wech ma embe koro kumodhime gi tear gas be koro mako dhoge. Koro en kwayo ma jo ohala nigo ni mondo sheria man waketo gi Excellency Sakaja obed implemented. To giwe politicize kimora mora. Nikech Johanda Swekra bende kipenjo gin bende gibacho ni kamano ketne gitenge bende samoro giyude customers e kin mamoko. Kram na gwenge magwa. Dongine no kata